Luo kitwa gi timbewa, Luo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelone kacha Chuny Onagi TV adundo jaluo. Wakelone chenro machalo kaka Duond Onagi. Ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gigo mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watwak kodgi kanyisowa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo. Mana kamano nyakora mgajwang kamora mara mitira ka utulu makende marwake chenro mar Duond Onagi Chuny Onagi TV kama kwongo. Twagoro kamano modong ahinya ne obungo nyakalaga Nyasach polo gi piny momiwa kinde machalo koda kama ndi mondo wachakwa roman kod in kawa twak Duond Onagi kendo wago mbaka chenro mwakelo kacha ji mopogore opogore, jotelo mopogore opogore, kendo kwago mbaka gino chutho to mamulo chuny kata mana dundo japiny ma Onagi Republic. Omaka utulu makende marwake kawuono ka odiochieng' ma kawuono wadhi yango ni to ng'wech mar MCA ma Kondele Ward Kisumu County to chalo na Gesigni Koronge Jwang ma bende koro kayo wadong gi dweche matin to wadhi yiero kacha Koronge Jwang wadhi neno ni to chalo nade. Wan kande kachiel koda Migosi Cecil Okoth ma en achiel kuom jochung' ma bende dwaro komno mar Kondele madhi bedo kacha 2027 mano higa manyien odhi nyiso ni to gie sechegi ng'wech osechopo kanyo Koronge Jwang wadhi go kata mbaka bende motenore kachiel kod siasa mag piny owacho mikete mana Chuny Onagi TV adundo jaluo kaka wuonen tarik 30 dwe mar ang'wen higa 2027 kama tayo chenro en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1. Luwa Facebook pages mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV. Kwa chako twagni yono machalo koda kamandi ponono ni kacha giote mabende dwa ni oro na Koronge Jwang unwa utego yono machuok. Wadhin ga chabende gi namba mar sim nyalo gonwa sdu kacha ponono ni dwa mondo mimbe ikel pache tu wakenyalo gonwa sim namba mwaketo screen kanyo, yornwa ote Facebook page miwa pachi chwalno pachi gino mabende samoro digom mondo inge koka mano tuwachako twagni yono machalo kota kamandi. Cecil Okoth ilungu ni moluor honorable. Yes. Irio nade? Chiemo maber. Chiemo maber. Yes. Ndalo mang'eny osiepa. Ng'ano kupambana. Wago lweny kabisa. Lweny dhi nade? Lweny ok yot lakini wantie iye. Kamano. Chakna gi moso janeno ma Chuny Onagi TV. Amoso Onagi ma Chuny Onagi TV kuma adundo jaluo nitie. No yawore uru odiochieng' ma kawuono ni. An kijandu Cecil Okoth kawuono an Chuny Onagi TV ka kendo wadwa twak weche ma Kondele kendo weche mar siasa piny ngima gi kaka rowere ng'iyo kaka weche mag siasa dwa bedo e piny masani wantie. Erokamano, nyisnwa ni to Kondele na en nade sani gie sechegi Kondele dhi nade? Kondele ochiw maber
kendo Kondele sani ng'eni ema wawacho ni en heartbeat mar Kisumu. Nikech Kondele wano emiyudo ka ng'eny gik moko te nyaka kal Kondele kendo nyaka tem Kondele. Kendo Kondele wane ma sani yudo ni nigi 24-hour economy e Kisumu County ka. Omiyo Kondele en kuma ber, kumochiew maber, kendo kwaneno weche maricho. Omiyo wamanyo mana kwe Kondele wa kanyo. Kamano. Nwabedo kodi ka keni dweche mang'eny mokalo. Kamano. Gi sechegi bende nitiere pogruok moro ma oseketie? Pogruok to nitie nikech kata kane warado last, apani ne warado ka pod baba ngima. To sani yudo ka koro weche olokore, ne walwito baba wa, ma sani koro miyo wan gi pek moro matin kendo wan gi ng'ikruok e party. Nikech sani neno ka weche party ogwenyre matin. Nitie joma wacho ni gi jo ODM Linda Mwananchi, to nitie joma wacho ni gin ODM Linda Ground. Koro yudo ka ok wachung' kar tiendwa kanyakla kaka team achiel. Koro mano e ng'ikruok mosebede kendo seomo tungni mang'eny ei Kondele. To Raila neno ka bende odhi miyi chance mar yudo gicha, koso nitie kaka bende gino kelo ni ng'ikni kata buok moro ma eno ka koro kom ni chal manyalo bayi? Lal mar baba to okomiyo kom dhi baya, nikech wan magi ng'ikni matin, nikech ing'eni baba ne en ng'at moro ma wate wang'iyo. Tiyudo ka koro koonge to nitie gik manyaka lokre. Nikech iyudo ka party structure, jotelo, kaka weche party itayo, opogore gi kaka nitaye ka baba nitie. Koro miyo mano pogruok mantie, lakini gima omiyo pod wan e race, iyudo ka jo-Kondele to gina jo-Kondele podi. Ok gilokore, pod gintie. Gima wadwaro cha ema pod walando negi, gik ma wanyakonyo pod wakonya akonya. Omiyo jopiny ma dhi gonwa kura to pod nitie, kendo pod wawuotho kodgi kanyakla mondo mi wachop kuma wadwa dhi. Magi sechegi Kondele ni in kaka achiel kuom rowere ma bende samoro ni Kondele kacha cha. Wacho maber ni tho mar Raila okelo pogruok mang'eny kabisa. Jo Kondele ni kanyo, gin e ground kose wananchi? Ing'eni ok dawach kuma ng'eny gi nitie, nikech iyudo ka wan gi kekruok. Nya waneno kata odiochieng' mokalo kane wan gi rally mar Linda Mwananchi, ineno ka ne ji notemo omo tulo ni wan jo tutam, wan jo one term, jo one term ok donj ka, jo tutam odino yo. To gikone tiyudo ka gik miwachogo, ji nochako bet abeta ma kendo gigo timre atima e yo maber. Koro miyo kila ng'ato nigi dwarone kendo kila ng'ato nigi gombone. Nitie jotelo be ma en ja one term, agenda mar one term ne modhiro. Kendo en gi joge maluwo wachne mar one term. Nitie jotelo ma wan go be madhiro agenda mar two term. Kendo iyudo kidhire matek ahinya ma en be en gi joge momako wach two term ni matek. Koro miyo wan gi pogruok e paro. Kendo iyudo ka sani koro wan gi kikundi mar one term gi kikundi mar two term. Sani bende aneno ka bende kura ma nitimo kacha ma mas nyodichieng' manyoro kacha na odhi kuromo but pod itime. Jo Kondele bende ka osewuok oko kacha ma kawo kura moro? Jo Kondele owuok kabisa kawo kura, sana sana vijende, rowere matindo nowuok oko mondo kawo kura kabisa. Nikech malweny manyocha wawuok ne oko kendo wadwa make sure ni ng'eny joma tindo odhi mokawo kura. Emomiyo ne wan gi initiative moro ni tuko kadi, mondo mi ng'eny joma tindo odhi okawo kura, nikech mane silaha ma wadwa dhi ge lweny. Kila kitu ma wadwa dhi wile through the ballot. Yes. Erokamano. King'iyo gi sani, nin kacha gi lek ma bende nidwa kelo ne jo Kondele. Ada mi kendo thuoloni makende mondo inyis na jo Kondele ma bende koro nie chenro gi sani, ni in kaka Cecil Okoth, gino ma bende samoro ni kelne gi lokruok ma idwa ni kelne jo Kondele. Yes, lokruok ma wadwa omo to ng'eny, nikech iyudo ka pod wan gi ng'ikruok mang'eny ei Kondele. Iyudo ka e yor somo ok wan maber ei Kondele wa. Be en gima waywago pile, iyudo ka conditions make schools wa ma wan go ok gin e condition maber.
omiyo wadwaro telo manya lobby support is from the county assembly, from the office of the MP, mondo wang'i ere kaka wadhi keto skunde wagi obede condition moro ma nyithindo nyasome e yo makare. Iyudo ka kendo nyocha wan gi skul moko mane gero to pod gichung' to higni osedhi. Tiyudo ka population ma Kondele ni malo kabisa. Koro wadwaro jatelo manyadhi lobby for support mondo gik aila gi otimre. Mar adek iyudo ka pod wan gi shida mar osuptal. Mana kaka nawache last time, iyudo ka Kondele is the only ward e Kisumu ka, e Kisumu Central maonge kata dispensary. So pod en lweny ma wagoyo ma walamo Nyasaye ni mbele ka jatelo ma wan go ok nya tiekonwa moro ne wan go igero. To an mane gima dhi make sure ni priority na mokwongo, because health en gima muhimu ma nyaka wami pekne kendo nyaka wakete energy wa mang'eny mondo mi otimre. Nikech Kondele gi kaka en kumiwinjo kidende ni Kondele Barracks ok nya bedo ni amenities gi koro onge ma ko wadwaro gi to wadhi manyo gi mane ward moko. Koro mano be gima pod ni kanyo ma nyaka wang'i kaka wadwa kedogo. Wach kendo ma wadwa kedogo ahinya en unemployment gi empowerment mar joma tindo. Iyudo ka rate of unemployment ni malo kabisa ei Kondele. Tiyudo ka namba mar joma tindo be ni malo kabisa. Koro ere kaka wadwa make sure ni wa create opportunities for empowerment, we create opportunities for tertiary trainings, we create opportunities ma link ji gi opportunities mondo mi giyud gik moko ma ginyatimo. Kendo wanyatimo empowerment mar build young people to even own businesses and start businesses. So magi are things ma wang'iyo ni ere kaka wadwa dhi timogi, because iyudo ka a lot of unemployment ni oseomo shida maduong' mar insecurity be ei Kondele ward, because iyudo ka ng'eny vijende maonge tich koro resort to timbe moko mayore mar mayo ji. Iyudo ka mago koro gik ma wang'iyo ni ere kaka wadwa dhi mondo wa reduce gik aila gi. Nikech sama wa create employment, watimo empowerment, watero ji on tertiary trainings, tiyudo ka wadhi reduce level of unemployment and wadhi timo gimiluongo ni empowerment, to ma dhi reduce level of insecurity from rowere matindogi. Koro mago gik moko ma wang'iyo kendo wasebet piny kaka team na mondo wang'i ni ere kaka wadwa dhi timogi mondo wa make sure ni wa create Kondele moro maber ma ji te nyadake peacefully. Sese lere kaka idhi convince ja Kondele ni gik miwacho gi dhi timore, nikech sa campaign to dho josiasa mitga. Ing'e gima wacho pile, ing'e ni okan wende i Kondele nikech kanye kumonyuola to kanye kuma donge to kanye kuma pod antie. Omiyo gik ma wacho gi ok ni gin gik ma wendo, gin gik moko ma amba kale. Ka en shida mar skul to mano shida makale, nikech an asomo mana i Kondele kanyo. Asomo skul moro ni Kosao Primary, katieko to asomo kumoro ni Magadi Secondary, be ni apeny ka. Koro gin gik moko, shida moko ma amba sekale maneno. Iyudo ka ok wanya access osuptal. Koro gin gik moko mok ni awacha ni gin gik shida ma an bakale kaka ja Kondele. Omiyo sama shida gi an bakale, ok adwa ni ambe nyithinda ma wuok chien ochako kale shida ma an bakale gi. Ma emomiyo wuok oko mondo ang'e ni ere kaka wanya reduce shida gi mondo nyithiwa mabiro chien kik kale shida mane jonyuolwa okale, an bakale, gin be gichak gibi gikale. Koro mano emomiyo nawacho ni no, nyaka wamakre kanyakla mondo wa reduce shida gi kaka jo Kondele. Kondele kacha no kuchung' jok mopogore opogore. To ng'ata dwaro mondo miembo kel kacha lokruok manyien e Kondele. Sami chungi jo Kondele minyiso gi ni bwana ato tadwa mondo miu gini. Pogruok mar Cecil okoth biro kanye. Mabende samoro kinendo ni an kaka Cecil, an ka koro wang' ne kau gini. Pogruok nitie maduong' kata gi opponents na. Because Cecil ingeni is a gentleman. Cecil is a very young and focused individual. Madwaro yo ma joma tindo nyakonyrego. Mane chandruok na maduong'. To Cecil ni biyudo ka en jatim ohala ei Kondele ward ka.
miyudo ka nitie gik moko matimo mang'eny ma involve youths mondo mi wa change lives kendo wa boost living conditions wa ei Kondele Ward. To mano ema omo pogruok e kind jomoko gi Cecil, nikech iyudo ni ng'ato biro bira, jomoko aneno nobiro nikech koro MCA ma wan go koro owacho ni en koro kodhi chung' odwaro MP, koro neno ni gap moro nitie, an bika moko understand ni to gima bire ni ang'o miyo abiro ka. En obiro nikech oneno gap. Wan ka nikech wadwaro ni wa change lives wa ma wasebedo go e Kondele Ward ka. Koro mane ma omo pogruok mang'eny e kind Cecil gi jochung' moko ka. Kendo iyudo ka Cecil ok en ng'at moro be madwa dhi adhiya to dwa dhi go koko, kata dwa dhi wacho ni wan gini wadwa kawo gi koko, gini wadwa no. Wan wadwaro ni wa create environment ma wadhi dake peacefully kaka jo Kondele. Ano ka bende sani gi sani ma bende koro kayo josiasa mathoth bende temo timo ne japiny gik moko mondo miyo ginene japiny ni kode. Nyiso ni to jo Kondele neno Cecil kaka ng'ama chalo nade. Mano tende ni ere kaka isemulo ja Kondele ma bende historia mari nyalo wacho ni ma wuodwa dir kaka wacho ni somo na kosawa. Ere gino ma ginyalo wacho ni isetimo negi, kata gino manyalo nyiso ni mata jatelo wanyalo te. Ei Kondele kacha nitie gik masetimo mathoth kabisa. Mana gima wacho mokwongo, issue mar education. Anya kwano ni an gi nyithindo ma karibu 10 madhi skul gi nying Cecil. Because iyudo ka education nochando wa chien ka kabisa. To an okaero ni sana sana nyithiwa matindo ma pod nigi gombo mar dhi skul mondo som to kwamo nikech nyalo onge. Koro mano initiative manasekawo ma kidhi yudo ka an gi nyithindo masomo Kenobura Secondary, an gi nyithindo masomo Magadi Secondary, an gi nyithindo masomo Lions Secondary, to an gi nyithindo masomo Kisumu Boys. To magi te okatim kata nadwaro gimoro. Magi gik manachako timo kata kapok nalando ni Cecil koro dwa bedo MCA ma Kondele Ward. Because when you have opportunity to at least change a community mari, please do it without even wanting something in return. So mano gimoro masebedo katimo igni mang'eny kabisa. Gimoro kendo mane a venture on en ng'iyo kaka youth groups and women groups ma wan ga e Kondele Ward, ere kaka wanyatimo negi empowerment. Ere kaka wanya come in mondo watim negi development magin gi group ka. Nikech iyudo ka ng'eny gi moko timo table banking, moko timo merry-go-round, moko negi IG, income generating activities. So wase make sure ni wa boost more than 20 groups so far within Kondele Ward. Matimo table banking, we have made sure ni wasekiwa some small funds to boost their table banking. Matimo merry-go-round, we have also done the same. Matimo IGA, wa make sure ni unutimo IGA mane. Can we also help sekiwa yudo kamoko nigi income generating activities kaka they are hiring chairs and tents out. So wase make sure ni ka gin gi aya kombe, ere kaka office Cecil nyamedo gi kendo kombe moko mondo me kane gin gi 50 to koro gibed kata gi 100. Koro mago gik moko ma wasebedo ko watimo e Kondele Ward wakanyo. Cecil dhi gi duond bura mane? Cecil maloso kodi kane en ja ODM. Mane chama mantie, to mane chama manonyuola yud, to mane kuma chungo e Kondele Ward. ODM mane? ODM en achiel. Nyiswa ni ine ODM mane, gine bad ariyo. ODM, ing'e mane kuma ji ok understand. Nyaka sani ma waloso ni ODM en achiel. ODM ma wan go en ODM achiel ma kata kidhi e registration of political parties to kidhi yudo moro mopogre gi ODM achiel ma wan go. Omiyo mane chama manitie ma gimoro ma jomoko wacho ni, awinjo ka jomoko wacho ni wan gi Linda Mwananchi to wan gi Linda Ground. Onge party miluongo ni Linda Mwananchi to onge party miluongo ni Linda Ground. Party en achiel mar ODM. Ma kata jiyudo ka jo Linda Mwananchi go, they are still members of ODM party. To ere paro ma bende siro gi sani.
pach Linda Mwananchi kos pach Linda Ground? Aning'eni gombona to en ni onego wabed piny mondo wachaten path achiel. Nikech iyudo ka paro nitie mopogore. Iyudo ka nitie ji wacho ni jo Linda Ground wacho gima pogo ji ka en telo mar president. Telo mar president miyudo ka Linda Mwananchi wacho ni one term. To Linda Ground wacho ni one two term. To magi biro kaluwore gi in iwuon an kaka Cecil. Aneno ere gima aneno ma president osetimo kuma ae mamiyo anya wacho ni president na man go ni anta neno ni en two term. To ng'ama wacho be one term neno ni president ni nitie gik monego timnwa kata mano chikowa to waneno kapok otimore. Omiyo anto wach two term to kanya wacho anawacho one term. Omiyo anadhi gi kuma japiny nitie. Sana japiny kuma ae. Iyudo ka wan gi jo one term. One term ok rach. Because iyudo ka nitie gik ma president be ok osetimo yo makare. Ma japiny neno momiyo wacho ni anto waweuru wabede one term ka. Omiyo an pile nyiso ji ni an ing'ena Linda Mwananchi manie ground. Ok anyal Linda tu Mwananchi kamano to onge ground. Nyaka Linda tu Mwananchi manie e ground ka. Nikech wadwaro ni gini wadhiye kanyakla ka wan sauti achiel. Nyiswa ni Linda Ground dwaro kacha gin giwacho ni gidhi negotiation ma kopo ni nyalo reto gimigi mana lemo mar deputy president. Linda Mwananchi gin giwacho ni gidwaro kacha mana president kendo ginyalo chungo Sifuna kaka ker margi. Ere ma dhi makare? So far gigi ok dhi kare gite. Because kata kineno jo Linda Ground gisebedo gi bagni mang'eny. Ing'eni pile ok inya wacho ni idwa dhie negotiation to already gimomiyo idhie negotiation cha tiseyiego kendo lando. Onego bed ni kuonge dhi miwinjori ni anto gimedwa na lande ni wan ko walande to ere ber ma wanene. Tiyudo ka jo Linda Ground osechak lande to pok wawinjore niya gima koro walando ni ere kaka sirikande ni dwa dhi bet mondo ti. Tineno ka nyocha gi realize ni makosa moko nitie ma wasetimo achiel ariyo ma gichak gidok chien mondo gibed piny mondo ginini ere kaka wadwa timo negotiation ni mondo mi wayud gima dhi konyo jopiny. Gima kwayo Linda Ground nikech iyudo ka ng'eny joma noket madwa dhi timo negotiation ni wigi owil gi japiny. It is about gima japiny dwaro ma japiny dwa notim. Ok en gima an kaka Cecil moketa mondo adhi a negotiate ne madwaro. An kadwaro interest na tawuoga dhi a serve interest na, but ing'eni sama in kacha in on behalf of a group of people. So you must present interest mar group of people moteri kanyono. To mane kuma shida wa osebede kendo mane moseomo koso winjruok e yo makare. Nikech nitie jomiwacho ni gene gidhi kacha gi interest gi kaka gidwaro ni gini obed. Wigi owil gi gima japiny dwaro gi chandruok ma japiny kale mondo miyo lok gini obede yo makare manya konyo japiny. Saturday nen limbe mar Mwananchi mokalo Sunday. No chalo nade? Piny ni lich. Kendo apani macho nego bed statement ne kata jo Linda Ground gima ne timore. Ing'eni nitie shida moro wasebedogo e Kisumu ka. Sana shida miyudo ni jatelo kadwa dhi kumoro ka en jatotam titimo ni mobilization moro matuong' kendo iketo ji maketema ni te en del te en ang'o. Tiyudo ka mane mosewuondo ji gi gik moko manono mar neno ni gini ber kata gini nyalore. Tiyudo ka kewa japiny moki mobilize mondo gol pache tidhido ka pache kendo pogre gi kaka in ne dwaro cha. Omiyo Linda Mwananchi nobedo gi successful rally e Kisumu ka. Nikech iyudo ka tungni bi noseket mang'eny ma oketnegi nyaka roadblock nok gidonj. Tineno we in a democratic world. We in a democratic country. Onge kuma osewachiga mosedin ne ng'ato ni in ok oyieni timo rally ka. Joma timo rally go gin be gin Kenyans kendo gin jowa ka. Gin be gin gi right mar biro mondo jopiny owinj gima gidwaro. Muamuzi te mar gigi te en japiny.
Koro in kisedino ne japiny mokidwa ne japiny owinj wach jogi. Yara in emidhi gone ker kura kendi. Ok inya gone ker kura kendi. Koro miyo nyaka iwinj awinja wach japiny. Jo winj mar joka to winj mar joka. To make decision ni anta winjo mar jogi to winjo mar jogi. Ane gigi te kae komaluwo. Joma jomoko wacho ni crowd cha nene ai. Mano ng'ama onge Kisumu ka. An jogo nokala kendo na wuok mondo ane. Kata albe na buok crowd mananeno cha. Ok en gimoro mana expect kaluwore gi tungni manosebede gi kaka ji be nosechul mondo wuog oko nolor ndara mondo tamre ni gini ok timre. Kata an nabuok gi crowd cha. Omiyo ng'ama pod pingo gicha. Mano ng'ama nie denial makie gima dwaro gi gima timre e Kenya ka sani. Kiwacho ni wuok oko mondo mine, manyiso ni nokichope rally. Rally na chope. Ing'e ni gicha bende nigi juogi moro marach. Iyudo kiwuok awuoka ne tiyudo kisedonje iye koro imbi ni. Because abe aja piny. Abe aja kondele mane dwa chiko ite mondo winj. Awinjo ni sama jolinda go nigi rally, I am entitled to go and listen to. Sama Linda Mwananchi nigi rally, I am also entitled to go and listen to. So that I make my own informed decision on where I want to be. Cecil Okoth, manyiso ni nidhi ataro mar chik mar Linda Ground. Ionge Linda Ground. Onge chik manoket kacha mar tamo ng'ato ni kik dhi e gima kama. Onge chik mar party mawacho gimoro ailan. Party ene ya Linda Ground. Tende ne ya jowagi wabedo kumoro achiel. Jok mapingo waka okwadwagi mondo megedonj kandi. To in kaka Linda Ground osewuok midhi ichopo nyaka rally mar Linda Wananchi. Emomiyo kacha kota nyisi ni ana Linda Mwananchi manie ground. Kara inin kanya. Alinda Mwananchi manie ground. Okanya Linda ground maonge Mwananchi. To kanya Linda Mwananchi maonge ground. Okinya bedo kuonde ariyo at the same time. No. Manyiso ni gimiyango kocho kenyal yudo. Ayuda. To yonge in them. Ing'enia. Kata mabende wacho ni. Ing'enia. Ki ng'echo bedo mang'ech. Ki liet bedo mandhem. Ing'enia. In a neutral ground. Gima temore. Ni I am a youth. And I must listen to the voice of young people around me. To kikawo young people gimiketo gi piny miwinjo gima giwacho. It will give you direction kuma wachemo. Bikech iyudo ka casualty maduong' e gigi te are the youths. Sani neno koro serikal mineno ji kedo ne malichne. Samang' wecho bedo matek. Kata koro mineno wach broad-based miwacho ni. Joma noomo broad-based na en joma. It is the youths who came out because of the finance bill mane ok gidwar, mane oomo gimoro ni broad-based. But sani king'iyo broad-based no, where are the young people? The majority mano o attend that rally. King'iyo age bracket margi. Ne inyalo describe ginade? It was a mixed bracket. Yes. But majority were young people. Majority were young people. Majority. Because you find young people align so easily with the people like Sefona, people like Babu. Why? Because these people speak the voice they understand. These people speak the voice they want to hear. To be giwacho gima dier. Poka neno miriambe gima giwacho. Manyiso ni sama giwacho ne serikal ne uchumi ni malo, serikal nyoja piny giwacho gima kare. Giwacho gima dier because iyudo ka kata ka in iyudo ka ndalo moko chien ka bei mani nyiewogo sukari opogore gi bei minyiewego sani. Bei minyiewgo mogo opogore gi bei minyiewego sani. Fuel to koro kik wawach kata wachne, mano to koro bedo shida maduong'. But again, what are we doing to reduce the level of high cost of living? Mondo mi japiny obed gi uwezo mar dak moko hinyore. Koro iyudo ka gigi odhi malo kabisa. Japiny ok nyal. To mar ariyo, iyudo ka sirikand ni nowacho ni en sirikal mar hustler.
To king'iyo to Asla no ema hinyre kendo sirikal ni moingo ng'ata ng'ata. Koro miyo magi weche matimore, ok gin kata gik moko miyango, gin gik matimore ma kata wan waneno. To ere yo ma wadak ng'iyo go weche gi mondo mi wakony. King'iyo crowd mar Linda Ground, apane gimbe gisekelo rally Kisumu kandie, to ma was the first time mar Linda Mwananchi kelo rally margi Kisumu. Ere jogo mipani oganda no yuore mang'eny mayengo moro? Gib Linda Mwananchi cha ne duong'. Gicha ne duong' kabisa. It was so huge. Adier? Very huge. Inge maybe one thing we failed to understand. Inge one thing I've learned in politics, there's what we call sympathy support. Sympathy support ene japenya na to ng'amisi kichwado midino ne minine. Ng'ani ano rach yo mane. Kara we wadhi wa unane rach ne kendwa. Rach misi kinyiso wa makore ni dino ni adina ne kekotem. Tiyudo ka ng'ata ilano, if given opportunity, odhege piny. Make mana kany korom gajuang wadugo bang' sama chok wadhi kacha e yuyo matin tendeni Cecil temo wacho ni Linda Ground Linda Wananchi chal ka gima kao piny. Wadugo bang' sama chonya korom gajuang wadugo to dhi chao kachiel kod ote magi wan bende kacha gi namba simu inyalo goyo kati wacho kacha pachi achiel kachiel kawuok e studio kanyo korom gajuang wadugo bang' sama chonya. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Luo kitwa gi timbewa, Luo nogo ngero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha Chuny Onagi TV adundo jaluo. Wakelo chenro machalo kaka duond onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gigo mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watu wakodgi kanyisowa ni to ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende degigom timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma en duond onagi.
Mana kamano nyokoram ga juanga ka thuolo makende marwakie tilono mar ariyo tilono mogik e chunyo nagi TV samogo mbaka kandi ka achiel kod migosi Cecil Okoth ma en kacha jachung' mar Kondele Ward higa gana ariyo kod 27 akaw ma bende yiero ka nyokoram ga juang sama bende pod wana kaka chunyo nagi TV umedo kwayi ni kaponi pok ikaw kura to koro nyokoram ga juang en sama mari ma bende koro neno ni ikaw kura. Nitie jogo ma bende nigo pande to pok okaw kura. Kin gi kipande to pok ikaw kura, de mondo mi ikaw kura mondo mi iyud thuolo mar go ombulu, nikech sama igo ombulu to bende ibedo achiel kuom jogo ma bende koro dhi yiero kacha jatelo midwaro. Onge kaka inyalo yiero jatelo kok igo ombulu nyokoram ga juang. Omiyo jogo ma pok okaw pande wakwayi gi muolo mondo mi dhi ikaw pande. Jogo mosekaw pande bende odhi okaw kura mondo gibed kadi. To jogo ma bende samoro pok okaw pande margi e stations mag bende ne gikaw pande margi kanyo kuongo jwang. Nitiere pande moko ma bende odong' mang'eny ma pok okaw Huduma Center kacha kaachiel kod apises mag chive. Dhiuru mondo okaw pande magu mondo mi koro ibed achiel kuom jogo ma bende koro inyalo kaw pachgi. Ndalo biro kandie majamna samoro idhi yuki to kionge opande to ok inya chame nyokoram ga juang'. Omiyo mae sa ringi dhi kaw pande mondo mi ing'ad kura mondo mi koro ibed ready, nikech mane e bunde mari kose nade. Mane en An kande gi iluongo ni an ka gi comment moro nogodo ka to kanene kendo kandie da mondo mi asome mondo awinj ni to owacho nang'o nyokoram ga juang'. Wan gi iluongo ni Prince Emeka wuod Nyaramba wacho ni mos jatelo tutam kanye ma wantie. Mosna wuod Nyasumbi kuwacho wang'e tindo. PS Raymond Omolo. Wach mogo bedo agenda. Ilikuwa huge lakini watu walienda nyumbani bila unga. Linda ground dhano imiyo gimoro doko do ot. Linda ground that took place at Ragumo after function, people were given something when going back home. Jo Linda ground jineng'en to doka ot gi dhogi nono. En adier nokwiro gimoro. Ing'e gimomiyo ineno ng'ata elano ywak because en ng'ama ong'iyo nobedo mobilized mondo odhi e function. But iyudo ka gi Linda Mwananchi ji nowuok awuoka nikech odwa dhi neno kendo odwa dhi winjo. Ok noluonge ni bi. Ing'e ni sama ng'ato luonge ni bi emiyudo ka koro odwa nomiye gimoro nikech iluonge. Yes. So mano e pogruok mosebedo. Pesa maonge kacha kosang'o matimore ang'o moka gidwa gonyo ji, kech giwacho ni osiepa ne wacho ni to kacha cha gonyo nokobetie. En adier ni jo Linda Wananchi ok gony ji. Emomi winjo ni nitie wad wacho ni macha ni organic. You were not mobilized ni dhi chuli. Iyudo ka mana sheda ma wacho ni wasebedo go maduong' Kisumu ka. Iyudo ka sani ji ong'iyo ni kadwa dhi e rally moro to an nyaka chula e kadhi. Yes. Iyudo ka odhi mayowa nyaka your democratic right mar dhego kura kaka idwaro, nikech in sani idwa ni kila kitu nyaka chuli eke dhi timo. An ga giluongo ni Nick Mugabe wacho ni jokondele Nick Mugabe koro comment ma Nick Mugabe ni Nick Mugabe som ni ka gima Nick Mugabe wacho. Nick Mugabe wacho ni jokondele babu tena tano na tunasema sisi ndio Sifuna. Man luongo ni Nick Babu wacho ni en wacho kacha ni gin gi Sifuna to Emeka ne wacho kacha ni en tutam dam. Ing'e ng'ato kemeke nosiepe Emeka en jathum. Tiyudo ka en tich ipani kawuono ka maybe ja one time odhine ni kawuono adwa nego thum mar one time odhi weyo. Kia kato because nyako penjre ni okne kata nawacho na ja one time kata ja gine. It is just logic ni ng'iyo niya, where are you safe? Where is what you stand for being served? Babu Owino nowacho ni 80% mag jotelo dhi dok dala. James Orengo nowacho ni Gladys Wanga dhi dala. Oburu Ginga dhi dala. Ing'e wang' ni iyieri according to ka in jatelo ma already ni e kom
tidhi yieri according to gimisetimo ne japiny. Koro king'eno kitine japiny to mana kaka Ochilo wache, mana kaka Nyamita wache pile pile cha. Bye. To mane kaka odhi bedo. Sani idhi yier ng'ato gi tije. Kuma ma oburo ginga nego kaka party kaka jatendo ODM ni. Ineno ka ober gi party leader. Koso rengo kawe. Ing'e constitution wacho maber on how a party leader should be elected. So shida ma wasebedogo ok kata no oburu wach. In fact, for me, he has even outdone himself as a party leader. But the problem en niya, joma en go makonye tayo party ni. Are they well conversant with the party structures and party constitution and party policies so that we don't do things because you fail if kawate mama to they may agi madwaro ni. So mane kuma maybe shida wa usebede ichunga gukiti wacho ni kiny wadhi wariemb ng'ane to ng'ane no riembo without understanding what the constitution says about position no. Nitiere gima meko wacho ka ni ka jolinda ground obiro to jogo mobiro e rally nyaka migi momaten. To ye wacho kacha bende ni rally mano biro mar linda mwananchi ni nen organic teneno kuom ji nokotimne mobilization. Akiani gimitemo wacho kacha ni jolinda ground sama gidhi timo rally margi to mobilization itimo to ji bende ichulo pesa kacha. Koro oganda dhi nikech ging'eni gidhi do gimoro. Dogineno ka oken kata wach mane ma wach winjo ka emeko wache kanyo. Ni saa ma wadhiye to nyaka mewa gimoro. And it was even evident kanineno ka on Sunday ka videos were being circulated, people were saying kaka no chul mondo dhe uketh gini, mondo dhi ulor ka, mondo ma kik timbre. So it is a bad culture that we are brewing ma dhi nyowa mbele kaka jog Kondele kendo kaka jo Kisumu. Koro oken culture moro madhi bedo maber kendo madhi miyo wayot mbele ka. Odhi bedo gima tek kabisa. Miyo nitie gik moko ma watimo for the sake ni dwaro success sechego, but are you looking long term mar gino? Impact mane modhi omo mbele ka? Gini nwang'e ni kata oganda mathoth nong'eyo ni Ruto achiel kuom stronghold mag Ruto na en Nyanza chutho to Kisumu County. Gie sani nyalo wacho nang'o? Ne en koso ne ok en? Ok en. Ok en. Ruto Tang'o momiyo ne nenore ni ne en? Kisumu ok nyal bedo stronghold mar Ruto because Kisumu en ODM. Ruto en ja UDA. Jo ODM godong' nie broad base. Ruto en ja UDA. Stronghold tenanea kae kama ne onyalo dhi kawo kura. Uganda Luo ne dhi gone kura kaluwore gi gik mabende otimo ne Luo. Ing'e makosa mosebedo maduong' jo Kisumu do bede broad base e yo mayot. Kendo do wero to tame yo mayot. Lakini yo ma jotelo ma wan go mane wayiero timego emoseomo pek ma koro ineno nitie sani ni. Pekne man, pekne kanyo. Pekne manitie sani neno ka ng'eny ji wero one term. Because gin gidhi to gidonje gicha kende wigi wil niya gichok gene ma gidhi goye kura. Gicha japiny ma giwe chien cha ema dhi go kura e gicha. Kiwacho ni giwe japiny chien, ere kaka giwe japiny chien? Because samoro gikia ni giwe japiny chien. Ere kaka owe japiny chien? Because pok gikawo time gi ma gi understand. Japiny gini to koro wadhiye kendo waseamua ni wadhiye full. Miwa pachu. Miwa gimodwaro mondo wa assemble gik modwaro gite mondo waket gi piny mondo wang'i ni ere maber manya tiyo gi mok nya tiyo. Mako wadhi kucha to koro wadhi gi gima complete dhi mokwongo japiny oyie ni wadhi kucha, japiny omiyo wa pache gik modwaro ni wadhi wa present kucha, japiny omiyo wa mene bea manyaka temwe ka wabede gini. Dong apane mago gitimo? That has not happened. To rallies magitimo karagi giwacho. Rallies dong iwinjo ka ng'ato wacho ni wan iluongo waga luonga ni mogo nitie ang' wabi wachike itwa to wani.
It's not effective. Isedhi ga rally mar Linda Ground. Mang'eny, because I'm a member of ODM. I have been Mara to this gumone ne rallies. there. Yes, I was there. Okay, ang'o mane okumori kanyo Huh? rally no? Naka gisomo pacho. Gik manok nomora kacha kata noduogo ne ka is how reckless leaders ne gin. Simbi go kumata Mike. How reckless leaders ne gin. You cannot chung iwacho niya ni gicha to kwayie no dhi otembre ma ng'ama otembre te no dhi ogo mbaka gi Nyasaye. You see? So from that rally there was a lot of reckless uttering. Mamano no omo shida maduong' kabisa. Bema maybe nyado kochangia pek moko masani nitiegi. So we should be cautious of gik ma wawacho gi gik ma wadwa notimre kaka jatelo. Because ingene sani nitie kuma kadhi lose, taloso on behalf of my supporters from Kondele. Said I should not wacho tu gimoro ma is going to create chaos. Wan gi Eric Dimore wacho ni Kondele wuod manyien. Then wang'ane ka wan kandi wach gi Linda Ground bende ni kanyo erokamano maduong' ahinya. In kaka Cecil ma bende koro penji kadi koro next year idhi kacha kawo kacha kura mar mondo mi bed kacha MCA ma Kondele wuod 2027. Gini kaka ng'iye pogruok mar paro nyalo bede ni ginyalo nene ni to in support kanye. I support 2 term kosi support 1 term. King'iyo Kondele gi sani inyalo wacho ni jo Kondele thothgi bende gimor gi sirikand William Ruto magiwacho ni 2 term kose gineno ka sirikand William Ruto ni bende koro hinyogi gin mana jo 1 term Kondele Barracks. Kondele Barracks wan gi pogruok e paro. Ji ok gin united as one. Gin united as one ne wan jo 1 term, wan jo 2 term. Nitie joma support 1 term gi chunye te. Nitie ng'ama support 2 term gi chunye te. To nitie ng'ama support be 2 term nikech gimoro yude gimoro. So paro pogore e Kondele. Nitie ja 1 term, nitie ja 2 term. But ing'eyo an kaka Cecil an achung' e Kondele. Adwaro kura mar ja 1 term, tadwaro kura mar ja 2 term. Koro an pile pile chiko ita mondo winj in ja 1 term. Ang'o me wacho 1 term? Tell me your facts. Ben gima realistic. Tang'ita izania mak manaka. To in ja 2 term ni. Ang'o me pako 2 term? Ben gima donja die. How does it affect you? You see, I cannot change kaka gimoro affect you because maybe how I live is totally different gi kaka idak. In mingi kuma gini digo. Omiyan sama biro ta an aomoni mana mara matin mar Kondele ni. Nikech Kondele ka ema nadwa naomi change ni mokwongo kapok change ni odhi malo. Nikech kata king'iyo devolution ka ing'e ni sani ng'ama japiny chiegni go mogik en MCA moingo president. Linda Ground wacho ni dhi biro ka gi chama margi. Linda Ground chama ino. Linda Mwananchi. Mano pok awinjo, be pok aneno kuma wacho. Kondele ka ndie uchung' ka ndie jomopogore opogore. Ing'eni wacho ni chungu tiko ma ODM. Ing'eyo king'iyo kata Linda Mwananchi miwacho ni. None of them wacho ni ODM rach. Isaneno kuma ng'ato wacho ni iyudo ka orengo okasre kasa en party leader mar ODM. Dek winj ko wacho ni in party leader mar party mopogore gi ODM. Omiyo wach moro ma ng'ato wacho ni wan gi ODM Linda Mwananchi. Ineno ka pogruok mar paro ni samoro nyalo ketho no kura mapiny ka. Pogruok mar paro nitie. To walemo kendo watemo juu chini mondo ji odhi oriwre paro. Mondo wadog wabed gi moradi. Because mondo ang' wadhi negotiation ma wadwaro ni. Konono ne okiyombe nomination ma ODM in gi plan B. Nyaka sani ng'ama dhi yomba nomination pod onge. Pod onge. Mana I am very sure. Ana dhi yombe nomination. In fact, mane target na mokwongo. Because I'm a member of ODM. Mane kuma chung. Jomoko machungo ka tanga mang'eny oko ka.
seche moko ja independent, seche moko align gi ja UDA, sama weche tek to en ODM wane, an achunga tienda ana ja ODM. Kanye kuma chunge, omiyo nomination ana yombo gokinyi. Manyiso ni pok idhi e chama moro amora, pok iwairenge e chama moro. Ana ja ODM, mane kuma nti. Be an kuma paki ja independent onge, kuma paki ja UDA onge. Party poko chiwo direction e gika ila. Onge kaka nyabedo ja ODM tapako ja independent, no bed governor kato bed MP. Nitie kuma party osegole instruction ila. Because kochopo sano to party bo bet pento wacho niya, one governor ODM candidates wae madhi nomination, MPs ODM candidates wae madhi nomination. Koro is upon me, ODM candidates ge, ere ng'ama line to giman badwar. Yeah, so I am there. Magisani to governor mari mipako maja ODM en man. Jomochung' governor gi ODM en current MP Joshua Ron, to wan gi current senator Tom Ojienda, to wan gi MP Adoma, bedwaro governor, to mage jo ODM mana ng'e. Deputy governor Willy bedwaro governor. Yes. Koro miye joma dwa governor manie ODM gi. And be, in as much as I am a leader in Kondele Ward, I am also a voter in Kondele Ward. They have to convince me, why do you need my vote and my supporters' vote? I cannot just wake up and they are there kuna. I also have people who look up to me. Onge kampo mora mora mitini kichingeni no. Samoro nitire governor moro ma bende laro komno manyalo wacho ni to kata sase luwo nade tapani an kode. Onge ng'amuse luongi mundi mubede utima. Onge, none of jomadwa bedo governor go oseluonga ni koro sase wadwa ni wabed piny mondo wang'i kaka waloso gini. None of them has called me. So if they will do that, okabetamra dhi mondo winj, because I am a voter. Ito mondo giluongi because ino kenyal dhi mondo sani an pod adich gi jokondele. Pod adich gi jokondele. Jokondele ma dhi gona kura. Governor ok dhi gona kura. Kase manyo jopiny matieko maketo ni bas koro an gi joga. Governor koro maji wacho nang'o, gini dwaro tidware nade. Wago mbaka ni mondo ane ke en gima donjo gima supporters ga unyisa ka. Ke en gima donjo to sawa. MP mari. MP mara. Inge nyocha gombaka gosieta inge ni jomochung' MP gi to dwa miya lweny mbele ka. Because jomochung' MP gi gin osiepe na te. There are people I have history with. My current MCA. Swaga. Joakim Okech Swaga. He's a very good friend of mine since childhood. We have grown together. Wasebiro kanyakla. We are in this leadership together. Echokoro dwaro MP. Kanyata mora. Osiepa moro mouda. Unya. Boka sakaza ni Cecil gina duoge. Embo dware ka. Osiepa moro ne kane Bovens. Niana yani Cecil anto MP ka ema wang ni abiri. It is a tough task for me. But ang'eyo ne mbele ka I will get answers. Because I interact gi jogite. You know, one thing mana wachoga, I am not born to create enemies in political spaces. Okadwa create enemies. I am here to help my community. So you, kakidwaro MP, what is there for my community? Which is Kondele Ward. What is there? You must have Kondele at heart for you to have my support. It is not about me. It is about the people of Kondele. So kiyonge mano, tanti yonge vote na.
Omiya bachungogi kendo ang'iyogi kaka wadhi. Ka watieko e higa manyien 2027, wabedo gi ker manyien kose wanuo ker masani? Kanyo pod akia kaka dhi bedo. Akia kaka dhi bedo. Nikech weche tek. Dong' ineno ka sani siasa mego en ma siasa di. 2. 1 term, 2 term. Tigo gini cool measures. So far onge moro ma superior moingo wadgi. Dan gima wacho pile ni anything can happen. Igeti pile ji wacho niya, there is history. This is how the political class has always been. To be given, we are going for a change. We are going for a change. Because you realize there is something we used to call political dynasties. They are fading. It means we are destined for change. Dynasty cha ichorumo. Wanyiso ni dhi chopo kuma koro ng'ato bro wuok from no ten buchiwo ma direction. To japiny komor go to dhi adhiya. Chon ing'e ni wan kaka joluo noketwa gimoro ni guided democracy. Guided democracy ne niya baba kuchung' mowacho ni left. Ten left. Sani dong' ineno ka ng'ama nyawacho ni left no pok oyudore. Bemo mineno wan gi bagni mang'eny. So for me, in our next election, anything can happen. Nothing is guaranteed. But we only hope the best to happen. Something that is going to help build Kenya. That is what we want. Erokamano na kawan ka giluongo ni Brian Liech Arwoja Kurayo, maneno all the way from Sokom. Erokamano donga ahinya kuom kete mane chuny na gi TV jakocha. Kokamano to akathol makena wagoni erokamano donga ahinya kuom kete mane chuny na gi TV. Erokamano kuom ote magi mabende chwalo nwa sidu kanyo kuom Gajwang'. Erokamano modonga ahinya kuom medo kete chuny na gi TV kan wan kande kaachiel kod Migosi Cecil Okoth mabende en kacha jachung' mar Kondele Ward. Odwaro kacha MC ma Kondele Ward higa 2000 kod 27 winjo ka wagomba kacha kendo miwa pache chutho to limbe no mabende notimore mar Linda Mwananchi manotimore kacha chieng' Jumapil mokalo. Erokamano modonga ahinya kuom medo kete. Kik wiwil mar subscribe e YouTube channel maro ma Chuny na gi TV, luwa e Facebook page maro Chuny na gi TV, kato bende kidwaro mathoth kata ngidwa mondo minene ni to Cecil no wuon nade nyalo ng'iyo wakacha bende TikTok, bende waketo gi kacha TikTok Chuny Onagi TV. Luwa TikTok page maro Chuny Onagi TV nyokorom Gajwang', kendi bede ke neno chenro magwa sa duto te. Erokamano ne midusa ma chenro ni Nelson Mandela Okore wuodo funyo Jerusalem kuma aduso kendo miyo chenro ni wuok e yono makare mondo mimbe yud thuolo e yono manyangafu maneno chenro nyokorom Gajwang'. Kaeto wan gi Clinton Achola Jr. wacho ni wach MP omaki mafwanda. Mana kaka wacho no oketa kumarach. Kumarach. Kokamano kapok watieko tadhi miyo kacha kendo Cecil mondo miwa kacha wach ni mogik ka watieko twak ma e kamera mari. Wach man go mogik en ni sani wang'eyo situation ma wantie go i Kisumu ka. Wach moro sani ni e national TV ni Kisumu is a home of goons. To mano e gima nyaka wang'i kaka wadwa rekebisha. Because Kisumu en city moro ma wasethagre go mondo losi. Mok tang' wawaya ni ji moko matin e iye dwa omo tungni gi chochni mang'eny madhi riembonwa kata investors. Koro miyo nyaka wamany level ground mawabedo go together mondo walos Kisumu. To an mane makwayo kendo adhi kwayo jotelo duto te ma wan gi Kisumu ka. Wabedo piny mondo wang'i ni wach guns ni ere kaka wadwa lose. Ere kaka wadwa reduce wach ni.
Wach moro wan go maka mar guns gi mbogi. Mm. Iyudo koseomo chandruok maduong' kabisa. Omiyo an sani awuotho achiel kuom achiel kamanyo vijende mondo walos. Because ok adwa ni walal vijende wetena be mang'eny. Wadech kodgi next year ko waloso telo manyien mondo gine kaka gini be ber. Koro miyo mane gima lamo kendo ang'iyo pile ni Nyasaye mondo donji kuomwa mondo mi walos gigi e yo makare. To wach man go mawego jokondele ni jokondele wuodu ni ka. Kendo ng'eyo kaka osechung' kodu matek. Kendo ng'eyo gik mosetimo gi wuoth mosewuotho kodu. Kendo sani koro kuma wadhiye ni sa koro chiegni. Kech ma wuoth ma sani wasewuotho higni 3. Omiyo kuma wadhiye koro chiegni. Watwe uru okanda kendo wa make sure ni wachopo kuma wadwaro kanyakla. Mondo mi walos kondele manyien ma wadwa nenone. Mondo mi waloke tungni gi chachni gi bagni ma wasebedo go mang'eny ei kondele gi. Nikech wang'eyo ni kwariwore kanyakla to onge gima dhi tamo waloso kendo gima dhi tamre mondo bede yo makare. An gi geno kendo an gi yie ni kila kitu dhi timre yo makare ma kondele ni dhi bedo barracks moro mochung' strong. Ma kendo piny dhi chako neno kendo dhi gombo e yo makare. Omiyo Nyasaye mondo telu mondo umute mondo wachop 2027 ko wayang'o dhiang' moro ma celebration jado wachamo wate. Erokamano maduong' ahinya kuom Gajwang' kamoro amora mitiere ka thuolo makende magoni erokamano kuom kete mana e chuny Onagi TV adundo jaluo. Kik wil subscribe mondo bi subscribe e YouTube channel marwa Chuny Onagi TV, luwa e Facebook page moro Chuny Onagi TV kato TikTok mar Chuny Onagi TV bende follow wa kanyo kuom Gajwang'. Erokamano kamane tai chenro ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo One, Nyakwar Mkalo Got Oritu Masani. Ma en duond Onagi.